kode mano ni itimo maber ne client mabiro ma next. Kamano Lydia, mana kaka Ella Movers osewuoyo, feedback mar client watemo sana mondo waket in place nikech client mwatiyo negi ok te bro wacho ni tiyo negi maber, ok te bro wacho ni tiyo negi marach, lakini wang'iyo ni client gi kaka team mani oro no ne gitiyo nadi, nikech client ka client bro wacho ni oro na team samoro ne en ka wach ni let's say kata en one bedroom ioro kaka Ella Movers osewacho ioro kata ji mathin, koro yudo ka gikailago samoro kaka koro kaka an Formula 1 Movers yudo ka one bedroom waketo ji 4, koro yudo ka samoro inidhi kacha samoro isetimo site visit miyudo ka tijino tin, lakini yudo ka samoro tijino kaka ni expect ni tijino nyati kata gi ji 3, yudo ka samoro kata ot mana gidhi house bin yudo ka tijino yudo ka samoro staircase no tin, samoro nitiere delays kanyo apartment no yudo ka pod nisi clearance ang'o, koro yudo ka gikailago timre, koro yudo ka momiyo watemo sana wa meet expectation ma client kulingana gi kaka gin be gimiyowa feedback. Koro feedback no an ok anyal wacho to us ni orach, nitie mabiro kelo positive, nitie mabiro kelo negative, koro we always work on both of them mondo at least wa grow together. Nikech mana kaka Ella Movers osewacho, we need clients to gin be gidwaro, to sana tijini ka onge clients ok wanyal move. Awinjo kiwacho wach stairs, bende kidhie nyiswa nitie gik mang'eny e tijni ma bende awinjo kapok unyisowa maler ahinya. Nitie ot mane first floor, second floor, third floor, fifth floor, nitie ot mabor ma samoro iya Kamukunji tidwaro dhi Rongai, samoro iya mana Kilimani kae tidwa biro State House Road. Nyiswa ni to ere kaka pricing bedo kuondegi? Koro kamano Lydia, pricing mana kaka jowetena osewacho, pricing sana watimo pricing kulingana gi number of bedroom ma dhi dala. Koro ok ochuno kumidhiye? Kuma dhiye nitiere first mano mokwongo, mar ariyo en mokwongo en volume, number of bedroom, mar ariyo en distance kama dhiye, mar adek en mode mar tijno, nikech samoro nitie ng'ama wuok e 8th floor to dhi e 9th floor, let's say kaka Isili ibiro ka kacha kedhie gi tami ok inyal tiyo gi excavators go, koro chuno ni ka en one bedroom monego ipang ji 4, biro chuno ni koro manpower nyaka bed ipang mohewore, yudo kata koro manpower konego ipang ji 4 koro ipango ji kaka dhano di 8 kata 10, koro yudo ka pricing konego charge tijini kata let's say 15,000, ibiro ka tijini ibiro ka pricing koro dhi malo, nyaka koro ibiro yudo ka pesa dhi malo nikech ibiro yudo ka manpower koro nyaka bi med iket extra. Koro mano charges ma vary gi mago Kamano Evelyn ere ber reviews sama client odhi ang' nang'eni ang' wadhi e weche mag tiyo gi mbui bende gi lony manyasani timo neno ni bende uso ohandi, to ere ber